kachiel kod weche mag siasa mopong'o mamako pacho ka korwa donje motende gi weche mag thieth. Riwruok mar jochiw thieth e pacho ka olando ni gichano mar rocho chenro mag thieth e kaontis mopogore opogore kaluwore gi deko mar osara kachiel kod wach ni tend kaontis moko oserem chopo moko kuom winjruok ma ne gisetimo. Matimore ka duol mar governors to kwayo tend jochiw thieth mondo bag twak gi governors mage mar geng'o ng'anyo kata midhiero manyalo mako jotuo poni lakteche go bago ng'anyo. Joja oko nigi ler mar wachni. En wich bar ne moko kuom governors ma pacho ka bang' jochiw thieth chiwo siem mar chako ng'anyo e odiechieng' ma kiny tich adek. Ma en bang' riwruok jothieth mar KMPDU ramo ni gisebedo ka gitiyo e lwasi mok ne kare kaluwore gi onge mar osara kod tend counties rem chopo moko kuom singo ma yande gikete kokgi. Counties ma pok ochulo gin Nyamira, Kisii, Mombasa, Kisumu, Bomet to gi Vihiga. Counties go kiny jotije te dhie ng'anyo. To gidhi ng'anyo ni gibedo utegi nyaka migi pesa manyalo miyo gi nyalo mar dhi e tich. Mano dakteche, nurses, clinical officers, jothieth te nyaka jok matiyo muchari. Jagoro mar riwruok jothieth go Atela Davji oyango ni counties mamoko osetemo matek mar chulo jotijegi kata obedo ni piny owacho pok ochulo negi omuom kama moko auchiel to pod oling' thi karito omuom e aguch piny owacho mamalo. Ni kiny counties auchiel onge jotich ma wadhi nyiso jotich matiyo osiptende go mondo discharge ji owuog osiptal kanyo. Ogiyango jotich kaka joma muhimu ema pok gichulogi ni mar jomoyango jotich kaka counties moko gi miyo jotich chulo jotich mondo bedo dhi e tich sama dwarore. Ting'eni sama jatich pok ochul mshahara ok onya bedo nochulo rent ne, ok onya bedo gi fuel modhi go ka tich bedo matek. Jothieth e kaunti ma Mombasa ma en achiel kuom counties mane olando wach ng'anyono ne joramo moumo igi piny ni ok ginidogi e tich ngang' nyaka chop dwachgi. Rent hakuna, pesa ya kwenda kazini hauna, pesa ya chakula hauna, na mambo mengineo ambayo kwamba ya binadamu ambayo kwamba ni rights za binadamu zote zimekuwa infringed. We don't have comprehensive insurance, so what we rely on is only NHIF, and that NHIF it's not working. Since January it has not been working. The remittances have not been sent. We do not want to put the normal workers, I mean the normal mwananchi, the wanjikus of this world, through stress. But we ourselves are stressed. How do you treat somebody when you yourself are sick? We are very disappointed because we feel the county government is ignoring us, because all the issues captured in the MOU, none has been implemented, completely none. And the bad thing is the county is like ignoring us. Kata kamano, jakom duol mar governors e pacho ka Mudhomi Njuki to ne okoni gidhi nyime kod twak mar neno ni jothieth go duto ichulo kaka owinjore. We have a reconciliation committee that is at the moment is engaging these unions on seeing how we can mitigate and lessen the pressure and the suffering that our health workers are going through. Unions power, power. Unions ria, ria. George Aoko, Ramogi TV.